Chenro mag somo ochungie skund primary manoero ma Nyamunda e kaunti ma Migori tok liekore ni jochiende odonjo kuom jopuonjre 5 mag skundno ero. Japuonj maduong' mar skundno ero Mr. Frederick Tabu Kiboko owacho ni ne gigolo jopuonjre duto mondo odog dala nikech luoro mabende koro thothgi ne nitiere godo. Kaluwore kod Mr. Kiboko, masira makamano ero ochakore okinyi seche mabende nyiri 5 oruombore piny parade kendo ne gichako fulo richo gi duto. Omedo ni gisechako timo nonro makare e weche maliekore kowuok kuom jopuonjegi ni japuonj moro ema orwako lamo jochiende kata devil worship e skundno ero. Jakom mar board mar skundno ero Migosi Timono Ogalo Swago owacho ni gisechako timo nonro makare kendo kwayo jonyuol omigi thuolo moromo mar timo nonro mondo giyud adieri ewi wacha makamaindi. Communicating in sign as if the other one wanted to fight the lady. So the anxiety, all the students, pupils came out. We could not contain the situation because there are around 6 girls who are affected. So we could not contain learning because it was now noise within the class, within the school compound, children, the pupils crying. Learning could not go on. So I had to release them. And I sent them home to go and call their parents to get way forward how we can help the school because already 6 of the girls are already enrolled in the Illuminati or the cult religion. Tutaona kama itaendeleaje kwa maana tunangoja hata watu wa education nao wakija nao pia watatutolea maneno yao kama watafunga shule ama watu wataendelea, lakini for my side, naona kwamba wale watoto wenye wameadhiriwa ndio wangekuwa kando, alafu wengine waendelee tu na masomo yao. Kwa maana hayo yenye yanasemwa ya kwamba eti sijui nini na nini, sijui mara wanalilia, sijui kuna walimu mwenye ako na evidence, hakuna hata mmoja. Na uwezi kuwa ukiongea eti ni fulani amefanya kitu ametenda hiki na huna evidence, unafanya tu kujifikiria.